Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Market kod Maindi deko sekalo kanya 12 bang' sa 2 kogwen market kod Maindi wane tielo ni eri mar adek kendo mogik e twak chino ni eri mano masule mokinyi kaka nasingo nu wantie koda welo kaendi mabende osewendowa kaendi gin jodito goeko mabende moko kuomgi samoro ok gin welo ahinya wang'u ahinya to ganda goeko mabende wuok e gwenge gieki mag Nyanza. Wada twak ni to weche mag dongruoge osebedo ka chiedho nade ahinya to Lake region koni wantie kaendi koda migosi Victor Nyagaya mabende en achiel kuom jodito Elreb kanyakla koda Mikae Pamela Odhiambo mabende en achiel kuom jotelo weche goeko mag siasa e kaunti nieri maduong' ma Kisumu. Kinalo duto nyakoro mogo jwang' wacho ni ladies first, we mi Mikae Pamela thuolo mondo mi omose oganda jokanyanam kogwen market kod Maindi. Oyawre Pamela, ting' duondi kendi mose oganda jokanyanam. Oyawre ahinya, an Pamela Kinyo Odhiambo, amoso nyikwara mogi duto ni oyawre uru. Ageno ni uchiew maber kendo aneno ka koth ochwe. Koth en gweth maduong' sana. Erokamano nyami Mikae Pamela, mana kaka Pamela timene ero jakodongo ka uthuli mose oganda jokanyanam gi joseme duto bende tigi thuolo no mar kwayo ote mar lit kod kuyo ne familia mar osiepni Dr. James Nyikal. Then Pamela bende wang'e tim kamano. Thank you erokamano. Mokwongo kao thuolo mar moso jodala waduto jokanyanam ni oyawre uru. Ageno ni wan gi we wachiew maber nikech kaka mama wacho kanyo koth chwe, koth en chiemo. Aparo ni weche sani wadhigo maber e yore mag pur kendo gi pith ma osebedo katimore diere ma koth chwe ni. Bang' mano daher kao thuolo makende ni adwa go mos ne Mheshimiwa Dr. James Nyikal ma owito wuongi mzee Okaka Nyikal mosebedo kodwa for the last 106 years. Mano en gweth ma Nyasaye ma wanyalo duoko ne erokamano kuom miyowa thuolo mar bedo gi mzee kuom higni go te. Wakwayo Nyasaye mondo orwake okete kuma ber nikech osebedo jaduong' mamuol, jaduong' maonge wach mang'eny ma bende king'iyo mzee to kendo king'iyo gi Nyikal gipogore nikech mzee en ng'at mamuol kabisa maonge weche. To koro kendo miyowa wuode ma jasiasa koro pogruok ng'eny lakini en hawi ni obed kodwa kendo omiyowa gweth nyaka sani. Wadwoko ne Dr. Nyikal pole sana. Erokamano ahinya Victor Nyagaya. Bende duol achiel ero Mikae Pamela bende dichwale duondi. Erokamano ahinya. To duto maber matimore waduoko ne Nyasaye erokamano. Mora mora waduoko ne Nyasaye erokamano nikech en jachwech. Koseneno ni mondo okaw wuode gima wanyalo wache onge. En mana ni kama oweyo to bur nyaka dong'. Janyuol en ng'ama wabet go machiegni ahinya e seche duto. Gine mwawuoyo kodgi ka wadwa timo gimoro kendo ang'eyo ni samoro en ema samoro no advice kata wuode e gimoro amora matimore. Koro mos ahinya Dr. Nyikal, mano e kama wan duto wabro dhiye. Ibed mana gi kwe to ang'e maber ni wabro chung' kodi. Erokamano ahinya jowete kuom kawo thuolo kendo kwayo ote mago mag lit ne yawa duto ma jakodongo seme wagunu mos duto wabelo od fwambo gi keyo mar Color TV wariwre kod oganda waduto kwa mos ne familia mar Dr. James Nyikal kanyakla kod joseme duto. Victor Nyagaya, Elreb Lake Region Economic Block no uchake higa mane to sechiedho nade to ang'o mosetimo gi sani? Pimne oganda jokanyanam. Erokamano. Lake Region Economic Block no chakore ka devolution no biro 2 years bang devolution. Yes. Masani en gi almost 13 or so years. Okay. Nikech ma ing'eni en the third devolution. Constitutionally mine is the third term. But kane ochake gi jotelo manen kuro kuongo, the first governors. Okay. The aim then mondo kill all the 14 counties together
mondo ka nitie shida moro ng'ato nyalo penjo ni 14 counties gi 14 counties nofwenyo gi nade? Okay, thank you very much. Ginene 14 counties mag Lake Region Economic Block tiende ni county mora mora ma ginene maora mare olo pi e Lake Victoria. Okay. Koro wanyalo chako gi Trans Nzoia. River Nzoia donjo Lake Victoria. To koro ibiro kamano nyaka Nandi kia Trans Nzoia tebe Nandi, Kericho, Bomet, Bomet, Nyamira, Kisii, Migori, Homa Bay, Kisumu, Vihiga, Busia, Bungoma, Kakamega, Busia, Siaya. Manyiso ni gin counties ma kapo ni ok ogo mbaka kod nam Lolwe to entie kod nam moro ma olo pige e nam Lolwe. Yes. There are counties that are near the lake like Kisumu, Lake Victoria. And then we have some that are far away from the Lake Victoria, but they are attributing to Namno. Mani gitiende nikech ang'o moshimo? Tiende ni gima timore Nandi upstream. For example, mama ni an example ma ok ber ka jo Nandi dwaro tieko joluo gi jok duto ma mondo tiyo. All they need to do is get a poison into that water. Ka koridore no ji tuome, ji modhe, ji luokore kode, to kare iluokore gi sumu. Okay. Kae to kochope nam to rech bende tho. So nyaka wabed gi, of course Kamanyal Shaman is not there. Sure. Okwane wasebedo kwa coexist. But one watiyo gi yore go mondo those rivers obede gin rivers ma not only kelo kony e agriculture, kon jok ma kaka biro nyaka e nam, to kendo jok mamalo bende wakwayo mondo kik tigi ginene toxic, iluongo nang'o, fertilizer ma toxic manyalo ketho cham mag jok modak kinde go eko. Kae to pigno kabiro to donjo e nam ka ok en pi molos maber mamong'i kare maber gi jo environment, koa malo nyaka piny to kata rech bro hinyore. So the whole idea ni kelo jogi together mondo ng'ato ng'e responsibility mare kaka governor ma Busia, governor ma Bungoma, governor ma Trans Nzoia, nikech we share a lot in common. Ka wan gi tuo dhok, for example Migori, to wadonjo wariwore e ginene a marketplace. We share market. Kikelo dhok matuo to then inyalo gole Migori nyaka So other region will also get affected. Yes. Mheshimiwa Pamela, ka Mheshimiwa Nyaga yake to comment on that. Devolution nyaka ne chakre kiwinjo gima Mheshimiwa pimo coexistence mogando sebedo go. Number one, was it a prudent idea? Benin idea manene kare to osechiedho kode nade kung'iye ango kaka koro jo siasa king'iyo kod dongruok ma Mheshimiwa Victor Giritemo keto e ground. Erokamano ahinya. Devolution en kata nyathi ong'eyo ni osemiyowa dongruok maber ahinya. Devolution kaka nobiro to nobiro gi counties. Okelo pesa piny ka. Yes. Governor chiegni gi MCA piny ka. Koro gimora mora matimore e ward, kech kobiro mobiro nyaka okelnwa go e ward. Yes. Koro gimora mora mabiro e ward ka japiny nigi teko mar wacho ni mae e gima wadwaro. Koro devolution ni en emoyawo wang' ji, en emokelo dongruok, en emokelo gimora mora. Koro devolution onge ng'ama nyalo wacho ni pok ofil. Ji osefil devolution no kabisa nyaka kamora mora, onge kama devolution pok odonje. Makata ka koro migosi Victor Giritemo tudo intertwining the 14 counties. That is one of the way minyalo wacho ni a way of implementing the theme mag devolution. Koro devolution ne en paro matut ahinya ma be ng'ama nopare no en mana ni onge gimwa nyalo wacho, but wageno ni jok manotimo gino mane oriwore ma obedo gi baba piny mowacho ni wakeluru dongruok piny
e ward level nikech ng'ama biro e ward ni koro se mulo ng'ata koro ne en paro maber kabisa ma ok wanyal regret nyaka kawuono. Kapok adok e Mheshimiwa Victor, maybe nyakonwa ni nitie oganda ma bende osebedo ka wacho ni samoro Migosi Odinga Nyasaye oket chunye kama okwe nokelo devolution to nitie joma yaka mwandu mag jopiny. Inya yudo sector kaka ma Migosi Victor giro mako gieki to samoro koro tich malong'o to ok chop ne japiny. Koso japiny ema bedo ga Mikae Pamela God bigger expectation than what is real. Erokamano ahinya. Devolution no biro kasto wabedo gi sirikal ma ok ne dwar devolution. Ne onego bed ni devolution kano se biro to gik mang'eny ne bed onego bed ni bedo devolved. Biro e piny kai counties. To kine ka counties koro gimiyo mana pesa matin to pesa maduong' mang'eny dong' e national malo kocha. To national malo kocha iyudo ka MP imiye pesa mang'eny to gik owene mana education mowene gi security. To piny kaendi nitie ndara, nitie drainages, nitie health, nitie gik mang'eny sports giri gik manitie ginene e county ma governor onego tim pesa mimiyo governors gi okrom. Koro idwaro ni governors bende mondo choko ushuru ni be gitemo choko ndi but pesa no pod ok nyal romo mondo tim go gik mitimo gi. Koro devolution no biro madine bed no biro fully kaka no kele to di koro sani endi wan maber kabisa. Pesa ok ochiwe counties moromo. Kamano Mikae Pamela Victor uchiedo nade awinjo ka Mikae Pamela ywak ni samoro devolution no keti to un e Lake region koni un ere kaka uyudo mwandu kata gikeni muchwalo go tije ne japiny to tiju maduong' en ang'o kaka Elred? Thank you very much. Gima timore gima mama wacho no is very true. Ni kane ginene wayudo wa constitution of 2010 mokelo devolution courtesy of the late Excellency Raila Odinga kata kane pinge mo ne notio no kelo gini gi porn. People positive. Yeah, ntijo kwa no post it properly. And we know them and man we don't want to talk about names. Correct. But I want to adwa nyisi ni sani ng'ama nyalo pingo devolution kata kidhi Nyeri kata kidhi Kwale kata kidhi Nandi kata kidhi Turkana temie mondo nyisgi no kwadwa devolution gibro mana chuwe gi panga. They will not sani or obedo protected gi jopiny. That's number one. Number two, and we thank him for that effort continuously. But kia kanyo kibire weche mag pesa devolution kane ng'iyo initially the draft mokwongo jakom ne dwaro mondo wayud 50% from the national government. The national cake. 50% of the counties mondo ka gibed gi teko. That no be post completely. There's a sect that didn't want that. Yeah. And Jacom Nengi devolution in other countries, Katakidi, South Africa, Katakidi, wherever. In some countries, actually, devolution you do 60 to 70%. National government don't get 10 or 15 or 20. Nekech devolution kai kumutingo in the bulk of my population of the people near county government. Koro mano no kotimore omiyo pesa kaka madam wacho no kel very meager pesa matin kabisa mondo omi counties ma to gi 10 departments kako wacho no there are 10 departments ma the governor is having a cabinet of 10. Each of those 10 are critical, especially migao mar health to migao mar agriculture. Ibro yudo ni the health component county governments temo bergi kabisa, but they can't easily nikech yudo ni doctors kose work more chako teach, so they want to go for further training. You saw even the Nairobi ones are on the road now. Yeah. And it is a problem in each and every county. But in fact, apart debate on bedie mondo the Department of Health mar counties should be given a bigger
iluongo ni ring fenced budget. Yes, yes. Ma bro konyogi from the national government nikech kineno gik madong ma national government timo e Department of Health vis-a-vis gima counties timo. Yes. Jot counties ema nigi burden maduong' mar health monego bed ni pesa konyogi mondo gichul good salaries, gited doctors for further training and still pod nyaka gi retain gi. You know, so there's a big problem. Nevertheless, kiduogo ira korka Lake Region Economic Block. Yes. When the block began, negi chako maber kabisa, and negi winjore ni gibro golo contributions to. Who are these guys, mano winjore? Governors. Okay. Migao mar. And I know you have a structure. Yeah, Lake Region nitie kod the first Apex and Summit utingo. And come out 14 governors sit to take decisions. Okay. Mabro govern the structure of the Lake Region. Then Kia Kanyo then one gig council members, magin ministers of finance and county secretaries. And then there's the CEO, mine and the secretariat staff. So when they began in that, that was around 2014, 2015. Yes. Just immediately after the devolution, government came into place. Yes. Negi chako maber, kendo negi support the Lake Region by giving administrative cost maber in terms of budget. Negi gore fine giving ni mabro ngato in every county bro golo so much. Out of the much money giving gono from 100% sani, I think it's about only 10 or less than 15%. Okay. A contributions mabiro. So the impact of operations secretariat or sebedoka is not visible as it should be. Because the operational cost is not there. Manyalo support the programs. Nevertheless, mano kose mono wadhi nyime. Wasebedo kwa maber because what we do never change of tact. Koro watiyo gi partners. So partners also support were very well. No wonder sometimes when we are in your meeting, Sudo County Katagi World, this organization might deal with food security. Yeah, FAO. FAO. We have so many we have what's it partner like now. If I don't go back in the history, because mangeny mawasetemo kawatiyogi partners was you said before Trump came. Yes. What you said organizations, very many sectors mangeny kabisa. Mangyo watch public health, water and sanitation, WASH program. Unfortunately, Trump no bureau he scrapped those. You know that is a story we don't need to get into now. Sure. So we moved on, and Usaniwa Tiyogi FAO and other organizations, including local partners, self-grown, self-made here in Kisumu, in Kenya, and we are delivering programs. Impacts. I can confirm. But attaching direct to the life of Mwananchi. Basically down to our mothers down there and our people at the grassroots. Thank you much. Pamela, what do you think? Agenga mage, gik mage magoyo devolution, masamoro kotieki, kata gik mage magoyo masamoro kotieki to gik mamoshimo giri wacho gieki, they would find easy in implementing mondo mege mul ngima japiny. Gichibro paro, you will agree with me, Mheshimiwa Pam, ni Migosi Raila Odinga had mwananchi wa kawaida in mind. Kendo nodwaro ni ka ng'ato tiyo to resources ochop ne japiny ma kawaida. What are these obstacles? To ere kaka wanyalo kedo kodgi mondo Mheshimiwa Giri oyud yot e tiyo tijegi? Erokamano ahinya. Gisani to pacha moro ng'isa ni nikech Raila noterowa e broad-based government to oonge. Sani koro en spirit ne to pod nitie, but en owuon to onge nikech ng'eny gik mitimo gi ene manokelogi. To nitie jok manobet e mesa ma okaluoro wacho ni gavana marwa Anyang' Nyong'o be achiel kuom jok manobet kanyo. Inception of devolution. To gisebedo ka gitemo mondo giwuo gi sirikal mamalo mondo gichiw pesa
maromo counties. Yes. Mondo pesa obi piny ka. Percentage mabiro. Percentage manoket manonego bi. Idwaro ni mondo bi piny ka. Magisetemo matek nyaka ka gidwaro ni MPs gi. Mondo koro giwe nitie gik moko makoro nyaka giwe. Yes. Mondo gik magiweyo gi mondo koro kel ka mondo pesa uflow. Ka bokel pesa monego bed ni bire counties to ywak biro bet maonge. Ing'e ni ji ywak ni nyaka counties gi ji tiyo, contractors tiyo tok chulgi. Ting'e ni mano awacho ni nitie ng'ato ka ng'ato oket e department ne. Sama igolo tije ma contractors gidwa dhi timo, igolo gi according to pesa ma nitie moket within the budget. To iwuoro ni kano kete budget ni magi nyaka tim, matim process te, matim procurement, ma ng'ato bed awarded. To chopo nade ni koro ng'at ni kosetieko tich to pesa ni ok ochul, koro pesa ni donje pending bill. Pending bills nitie double. Nitie joma ng'eny mosehinyore ma ok chul pesa gi kaka contractor. Ing'e ni timo contract mano en business. Exactly. To oketi kachacha ni kisebet to ilos giki gite, kisetieko gi ter gi kachacha. Nikech an abeti assembly kendo kata every financial year wawacho ni pending bills nitie and waketo pesa mag pending bills. Kata mane awuok nikech an awuok koro 2022. Yes. Aweyo ka waseketo pending ma wakalo dwe mar 6 nikech nominations en dwe mar 3, igo kura dwe mar 8. Ne wakalo ma waketo budget mag gik mitime awards wa ko governor okwayo wania wa jogi ok chulgi, adwa ni mondo atiekra kodgi. Mane waweyo ni mondo chulgi. Nyaka kawuono iwinjo ni pok no chul an sani koro en mai koro higa next year. To pok ochul gi nyaka sani to pesa gi to gibiro. Kwani pesa gi gibiro gi olre nam koso gi dhi kanyo. En ni jok moket kacha onego titijgi. Komi tich, her tijni kamari. Wach ni an tich momiya en ma. Ka jogi osetiyo to nego be nwachulo to ka pesa onge, weuru keto ji mondo ti. Pamela, is counties negi pesa? Martin magikete budget no. Ing'e ni ya okinyal go budget, okinyal nyiewo gimoro outside the budget. Okay. A county government nitie department mar budget. Yes. Assembly wanitie assembly nitie members mag budget committee. Governor koseloso margi kocha kaka executive. To kamikale budget nite en assembly ka. Yes, yes. Samose kele ka nitingiso wadgi timo projection ni pesa gin ni mantie ni en mane. Bas to gitimo procurement. Inyalo ng'isa ni nyalo tim procurement pesa maonge. Donge time pesa mantie nikech ok nyal onge kaka mano nyalo timre. To kose time ni pesa ni nitie. Ang'o matimre mbele ka momiyo koro jogi ok tim nade ok chul. Mangiso ni nitie ng'ama ninde tich. Mheshimiwa Victor, you know, funnily enough, odi kidwa dhi nyiewo gimoro, onde ni ndo kata igedo. You want to go buy some cement. See, you budget with what you have. Oh yes. Not unless you want to go borrow. No. Go loan or something. You can do that also. Yes. Yeah. But funnily enough, I don't know whether I'm right or I'm wrong, you let me know. Government, ema budget gigima giongego. I would wish to dawach ni okay, it is against the law. In just a layman language. Yeah, it's against the law. The reason why I ask that question, you don't need katakawa timoga budget. To what propose gima we don't have. In hope no the yudo. I don't know whether I'm right. Government nyalo wacho ni what the timo budget $1 trillion a day for an example. We still don't have that. Then kokwa the manyosuru kokwa the ologo yeke watimoma. Bringing down gimomi apenjo mamwesh. Winjo kama Mheshimiwa Pamela wacho ni counties mioji kandarasi. They're not paying. So that brings me to a question. Why are we not paying? Pesa ni maonge. No. Money is illegal. The fact of the matter, Financial Management Act, and very clear. Yes. Okinyal procure, okinyal kata mana donje in a procurement process without backup and finance. Exactly. Kai saying you need so much, then you advertise for that job. So people apply.
Even the key advertisement you apply, to key advertise kionge pesa, in manangamo negugu kanyo to itere jari. Wadwa gero ndara mowuok Impala Park kade donga, for example. Kisetimo advertisement, mangani usetimo teach. Kore no mi invoice. To mago yudo ka use kagua the man whom you are giving the job or the woman, ma use ng'eni capacity, magi go duto records are there, and cosity go teach to kelo no bill. Ni mani kaka ne wawinjore. So pay back. Tibende sama ne mi teach no pesa ne ntie. So if you cannot pay that money, then there's a problem somewhere. It's a gap. You answer that in but I wouldn't wish to dwell in that because you see, I'm not an accountant. True. I don't know how these things work. And me, I'm in management. I did public administration. Yes. And money is why I dwell with. But I also know, partly when I was in the university, about some little accounts when I did my economics. Yes. You cannot issue. It's not becoming a common knowledge. Yeah, you can't give anybody, like hiring somebody, for example, Mondotini. How do you hire if you have no budget? After end of month, what do you eat him rigging anonad? In Chage no pesa more because you actually I mean no broteri court and you'll be jailed. Yeah. So you inyalomana ndeko ngato, inyalomana miyo ngato teach, inyalomana temo something especially kill if miss the financial management act. You nyaki bedigi pesa kapoki chiu teach maka teach you teach you. That's the little knowledge I have. But we should dwell more on our implementation in the literature of our programs. Now, Sani kapoka miyo mheshimiwa pam mondomio dirnwa kono. What are some of the project masani umore wengi ukendungore wengi ukungio ni udwa implement counties wa park na ngweni yeki focus umodunge na mokongo it has been health. We've done wasete mabera in that matters health. Yeah, kabisa nikechu wasebedogi ministers of health severally kwaromo kodgi in every forum mondo ngato chiwo shida kantie wawachni kantie an outbreak of cholera in Homa Bay. Kenyal wacho ni gino kenyal spread to Kisii, to Migori, to Kisumu. So what mogi miluongo ni managing it e Homa Bay kanyo mondo othieth mondo room within that region, kiko kere within the block. Manen contagious. What do you mean? You're trying to equip our facilities? Yes, yeah. Mondo make ngato berigirizo no Homa Bay karla orasha Kisumu. No, yeah, this is it. We need to support our health centers, health facilities at the grassroots, and support through different organizations. Mangato giro gichok kawantie kod health program partners in Homa Bay. We activate them mondo utemango what deal the problem ne kapo Homa Bay mochopo Kisumu kata en Kisumu ukiko Kisumu to ria Kakamega. Mano is on the area of health. On the area of agriculture masani watemo anyway and ginene. But before I finish on the area of health, one in the Lake region, 14 counties, one called a program miluongo ni early childhood development. The ECD thing. The ECD. Ma is very champion called KMET under Dr. Monica. Yes. And was spread into almost all the 14 counties. It also began actually not Chakresiaya, Milungoni SST, Smart Start Initiative, SSI. But any wangio ngima mama ginyate. Gima mama cause kanya sayo konye mo yudo. And gi mama jamzito Makoich. Yes. Gidoluo. Then samanya thino pod 0 to 1,000 years. One program a Lake region, and it is unique. We are the champions in the entire country. Marngiyo ni mama ni ginyathini omi ritma kende maber, including medicine, inoculation, everything. Nyako chop 1,000 years. Because man the time the brain develops, and man is our key strength in the area of early childhood.
care, mother, child. I said also put our own 14 county governors to support most institutions of health, but they can have mother and child protection center and support center within each and every. Kisumu want to go. We're doing almost all the counties. But Kawayo Kanya, agriculture, we are doing FAO. FAO Sani, our partner, most of the time, Lake Region, Timo partnership. Called other people. Yeah, so FAO Sani, the program, which is ongoing as we talk. Mad supporting farmers on value chain, Sauchiel, dairy. Must you be a large scale? No, not or you should be in a group. Yeah, group, especially cooperatives. Get more cooperatives. Yes. Get more dairy. Get more green leafy vegetables. But fruit trees. You know, chicken. You know. When maybe the begi. Yeah. Coming up together and coming up together, and so all those FAO together with a bit of support from Kenya government, from your Lake Region block, a total amount of money, much over 7 billion, to run for 6 years. But the money is being managed called FAO. Ma gima gitimo gi jopiny kind FAO gi jopiny is to support kaun cooperative marudwaro chicken, they give you that. Kau timo alode to gimune no podwa timo. Yeah. Yeah, so they give you support. Nikech misuse of public funds, they have ensured the money is domiciled at FAO headquarters. Between FAO, one TGYs to oversight as Lake Region Secretariat. So we have some very beautiful programs, Madinyime. But we don't do a lot of advertisement. When you are doing good, you're not doing good to be known. It's more for the benefit of those people. All of the out there. Thank you much. Mheshimiwa Pam, iwinjo kaka Mheshimiwa Victor lero kit dongruok ma bende gitimo kata si of devolution. Manyiso ni sani windo ka koro kotende koda nok mar omenda giriwre kod migepe mamoko eneno ni gichopo ne japiny. Iwinjo ka gimulo weche mag thieth, gimulo weche mag ngima, weche beko mag pur, weche mag somo. Kiparo maber, kwerewa kaka nosewachni sigana kendo migosi Raila Odinga ne wuothogo, en ni nitie gik moko adek manonego bed ni goyo Mheshimiwa Pam. Obed chan, ng'eyo kata fuwo kod neno ni chiemo dhano bedogo. Bineno kama chopo at this century ma wantiere ni Mwesh, are you seeing us getting to that level? Masa moro ng'ato nyalo yudo healthcare kaka odwaro. Ng'ato nyamoro in kama be yudo 3 meals a day. Koso en luxury. Are we somewhere? Wan kamoro kwa nyal wuondore. Wan kamoro. To ing'eni kaka piny medo ru, e kaka wamedo nyuol. Piny pong. Dhano ng'eny sana. Ma kidwa ng'eni ji ng'eny to biye slums mar Manyata. Ibiro yudo ka ute mag mabati koro ng'eny ma kama inyalo pur ka i Manyata kacha koro onge. Ing'eni mane babu wagiri nitie ne puodho nitie. Batan to nokadhi e puodho, an natedo ne joma dhi e puodho chae. An adong'a go dasta. But ji ne dhi e puodho. To sani kuonde mani purogo nitie udi. To udigo gipong' te. Kanyo katigero mana ute mabati 10 sani. Kapok itieko gerogi, to jok madwaro gi nitie ji oselarogi. Koro iwuoro ni to jogi gin gi akanye. To kuma gi ae no be opong'. Koro kibiro kama chiegni gi town en kaka Nyalenda B, Nyalenda E, Manyata B. Sani Kolwa Central be koro dhi bedo slum. Nikech Kolwa Central be koro sani ji osemedore. Koro gima nyalo timore ni kuonde ma ji purogi ema nyalo bedo matin. Basto gima nitie ka chan moro mineni wacho ni pod en to tieke pod dhi tek. Nikech kaka ji medo bet mang'eny to tije be koro medo bet matin. Nikech udi migere manitie koro ji loko ohala moko matindo tindogi to tich mitiyo ma kod indike jini en koro bedo ni oonge. Nikech every year ing'eni wan gi universities adi e Kenya ka.
jomoko be gisomo nyaka oko to ka gise graduate koro tich onge tich onge mar adier koro iwuok ni ito kanidonje onge koro iduoge kor gweng emiyudo ka nyaka nyithindo osomo motimo nyaka nitie nyaka jo masters ma koro timo tijgi giwegi machalo kaka boda boda machalo kaka jomoko bodonje chiro koro ka ineno gi tinyalo paro ni kata jogi nino kodhi skul emomiyo gitimo gigi tich onge koro gidonje gigi koro ing'eni dhierni ento nitie atia jok ma pod mondo obi ogole kanyo tek nikech samoro ipuonjo in gi nyithindo kata 4 nyithindo gi te gin pok giyudo tich nyithindo gi te pod nie buo ing'eni in ma pod idwa ng'iyogi koro dhierni ema pod nyaka wakedgo mondo wang'iyane ni to dhierni eto rumo nang'o to kobirumo through ndiko ji nikech kamindike ji onge nikech ji oromo pesa bok rom koro en ni nyaka ji ng'i ni to ere yo moro kata rieko moro madiwa create go kata mana kaka pesa nyalo donjo ema Elreb wacho ni timoni through agriculture agriculture koro ing'eni en wide en obro ting'o gik moko te ing'iso ji nyaka niya kidak e ot teme matek ibet kata gi gwen achiel kata gi kirundu ni moro miketi alot ni moro koro kinyiewa lot an sani ok anyiewa alot an go koro onge sama bro dhi e chiro na dhi nyiewa alot koro joma uso ka nitie moko ma nyaka inyiew to nitie moko ma be ok itim nade be ok inyiew koro mago be ing'eni kendo en yo moro mar tieko dhier be nikech in gi chiemo in gi pesa ni minyalo yudo matin michulo nego nyathi school fees koro mago e gik ma koro nego bed ni donje i gweng kati gendo ka ji be adala be mabire slide ka gise biro ka koro chiro kacha be yudo ni ji uso to gi uso to ji ng'ani ni galot ng'ani koro alot be tidok timre na dok rum nikech jo uso ng'eny to jonyiewo bende nitie mang'eny but gi ng'eny jo uso ng'eny ma koro jonyiewo be koro bet matin koro dhier to pok watieko ahinya but korka health taneno ka tinde ber nikech tindi neno devolution okelo nyaka dispensaries e kor gweng gin gi health centers e kor gweng koro mago e gik ma devolution osetemo matek mobedo ma koro ber gik ma departments ng'eny to pesa tin department maduong' mogik ma koro sani onego bed ni be ji concentrate on en department mar roads ni ene mobro ting'o kata mana gine mtaro ma koro ineni losogi nikech mtaro gilosogi kanye e bath ndara koro department mar roads ni bonego kete pesa mang'eny kaka iketo ne health tiketo ne education to nego bed ni roads be itimo nade iketo ne mang'eny nikech kayo onge to ere kaka ng'ato dhi wuok gi giko ohala kabiro go komachielo nyaka wabed gi yore mabeyo eka wanyalo yudo access to chiemo ma wadwaro nikech puothe nitie kayo onge ma ji dhige iye kuro to onge kaka wabro yudo chiemo kodi mangiso ni chiemo moko bro kwamo kech kaka chiemo bi onge koro poverty ni ene ma koro pod nyaka waked kod tieke ok yot ahinya kako oganda Mheshimiwa Victor CEO, what informs your priority ekinemo decide ni wachak implement matters food security matters health as an organization kaka Elreb angoma inform your priority usubo dhiga public participation no we don't do that nikech public participation and how dwaro timo something with the public using part of their resources. Mine is donor funded. Yes. And kinyiso donor ni return a person Monday. Your pain podwa di penjo your pain. They will just go to another place. Money is not their main. So we don't do the priority. Moment we do the survey madiga nyime a lot and sometimes this is why you prioritize donors to give map out. Actually this is an area we need entry point. Mondo waneka konya lokonyo. There could be an inadequacy in this, in that. So that entry point and Lake region. It donors teach my youth. Nikech koro donors of the each and every county. Gibiro through Lake region. One to koro one. You circulate it. What is the reception, Mosh? Very good. The reception is wonderful. And Kakakoro Saniwate Mufao, we are going to have a review program in the next
2 months, I think August samaji kecho. Yes. Kayo cham. Paravest. Wadwaro neno. Nito wadhi nade. What is the result? Yeah, after investing so much in pitho, jam, fruits, whatnot, what the returns chalo nade. Then that gives us in motivation mondo nyis joka ni program ni dhi maber to waneno ni kochopo at the end of it. Yes. Unyalo miwa extension or koro nyalo miwa wewa ka koro wategno or koro nyalo dhiro kendo kawa miyo mama their check for example to otiyo go maber by the time a program room to en kata gi dhok ang'wen abich mano nyiso ni en ng'at manyalo chung obedo empowered onyalo chung kar tiende regions magi mano ugoye maino ahinya mheshimiwa. You said nitie agricultural test manotimo through FAO udwari mondo mi chiemo obede okapni jowa. Counties mage mano usoiti ndo ahinya. No, it's only 14 counties. Ok ne nitie moro manuneno ni ber gi pura ahinya moro. Of course that is very critical. Yes. Nitie jok mang'iyo kaka kidhi places like Bungoma gidwaro well, it's not a coincidence. Gidwaro chicken, you know, and no, I understand. Yeah, and they do well. So what about the review? Need to win money. How is it? Yeah, you see, Kidi Kisi, they are in the program. We are doing bananas. Okay. Kidi Gima Oknegi Ketokany, which they are now reviewing, and fish farming, because there's a lot of fish farming in Lake Victoria. Private fish farmers. So, but a lot of other things. Whatever you're calling cages. Yeah, cages. Okay, good. So right now, as we talk, I think 10 counties right now are being trained, the FAO, on smart farming systems. Okay. The 5 are in Nandi right now. Another 5 are in Bungoma, Mabanga, the Farmers Training College. Okay. So these are our frontline, chalo jok mani lungo chon kanigi extension workers. Yes. Gen magi the empower our farmers. Yeah. Okay. Yeah, so we are on course, and I think the outcome is going to be really good as we look at it. Mamano dhi neno ni wabedo kod chiemo e dechewa. Mheshimiwa Pam, gik ma Mheshimiwa Victor wacho are good things. Kawa koso political goodwill, what happens? Kwa koso political goodwill, donge walwar. Donge mano walwara piny ma kendo wadugo wachak tusi. Nikelo nukodhi to magi koro kel mondo kwa gombochwa. No to jomoko bo yudo, jomoko boko yudo nikech kodhi ok inyal kelo marumo ji te ok rom. Exactly. Anyiso ga ji pile ni ka okel appreciate ma obiro and then kone Nyasaye erokamano kuom jomo yudo. Give the intended purpose. Yes, okochuno ni in nyaka yudi to ka ng'ato yudo to gaga erokamano nikech ji te ok nyal yudo. Koro wabedo joma appreciate ka wago erokamano nikech afadhali an ok ayudo to jiranda oyudo. Gone Nyasaye erokamano for that. Kik wabed jonyiega ahinya ni ng'ane nikech noyudo an be nyaka yudi. Koro nikech ok ayudo koro adwa gogi. Kwa gogi moro gogi niketo politics e gimoro amora ok donji. Nyaka wagone Nyasaye erokamano. Okay. Yeah. Mheshimiwa Victor Buse neno weche ma Mheshimiwa Pamela wacho gi eki on matters political goodwill. You people are just 100% of political goodwill. They are perfect. Because kun moko be uromo gi bumps as you move. The good news is okwadonga kuro based on politics. Yes. Wadonje kuro based on gimo nyalo timo ne japiny. Kodi This is not us that just to help you. No one bura moro siala. And those days we were not yet into the broad-based pain. And I saw people from the other side, the UDA, the governors were just with you. People from the other side, they were just together with you guys. And I'm like, oh, these people are together. I didn't know. Yes. One in the Lake region. I needed to tell you this. I was going to come to it much later, but now Kakewachi, we don't have time. Yes. And the chairman of the Lake Region Economic Bloc and Professor
Peter Nyang'o, the governor Kisumu. Yeah, Governor Kisumu. He's also the chair of the block. Yes. And kaka nyisi ni block otingo 14 counties, including Majolango. And wasebedo kuwa tiyo, aparo ni wan wadonjo broad-based before anything else. As in, kech wan watiyo kod as Lake Region. Kata mana dire mana nitie clashes. It simply mean, what you mean, any nuchako tiyo together even before the initiation of this broad-based arrangement. Oyudo wakawanto wane Good. Because whenever people had political differences, ka chairman oluongo meeting, even when the previous chairman, His Excellency Governor Paranyasi was then, oluongo bura to all the 14 counties, governors are there. To jisana tungini jigore son, jo piny gore over political outcomes. But governors to get together and discuss issues pertaining to the jogegi, Manti Lake region kai. So we, it is good, of course, broad-based, and when Jatcom gitiyo matek mondo kel no rwakwa serikal, it was intentionally for growth and economic outcomes for our people. Yeah, so I don't want to mix that with politics. I understand the way you're so keen on trading on your line, which is so important. And Mheshimiwa Pam, this on you. Ang'o masani koro inyo jowa inya, ise wacho ber mar devolution masani koro kata ka koro jatend piny owacho ringe gwenge kima Nyanza, to iwacho ni gi would win people to get into their side. This away from Victor may not handle this. I'll give him another thing to do to handle that is. Usebedo ku yuak ni jatend piny ka wuothe gwengeu jomoko feel ni would win you people and samoro jowa onge gi gima wanyalo tebo mwanyalo negotiate go maduong e gwenge kika wan jo Lake region e gwenge bakoni. Is that a fact? Erokamano ahinya. Kik wawuondre ni nyaka ne riwruok ni bedi onge gimwa yudo. Angiso ga ji pile ni Raila bedo Raila tek nikech Raila ni ng'ama chunga to yombo timae to duogo mobed piny gi sirikal motigo mokel gik moko e Nyanza wakoni. To kata Nyanza kende Raila ne en a national leader. Kumora mora jok mane nitie ke ODM ne duong. Koro no make sure ni joge gite yudo gik moko kuonde magi ai. To wasebedo maber. An ang'e ni wasebet maber nikech asebedo MCA tasewuothe e counties gi, asewuothe constituency gi. Aneno kaka gik moko dhi kuonde moko gi kaka gik moko dhi karwaka. Ma nyaka jok moko mane ya ukambani penj ni yawa. To un ma un kama ni opposition ni to un gi nderni mabecho machal nade. Nderni makoro mag lam mawuotho makoro connect wa midhigo oko okidhi o maber, idhi Siaya, idhi kure. Mago te ing'eni sani oselos gi mane gibedo lam. Nikech ang'o? Nikech Raila dok to bet piny gi sirikal to gitimo ang'owa to giwinjore. To wan kaka joluo, wan jowa nitie kata sani makoro seket kacha. Samo seket jogi ka eni, to en lweny mane mawago kendwa. Ang'o momiyo wagore lweny kendwa? Ng'ato dak mana ni ng'ane ni koro nyaka wuogi, nyochi neno ka endi ka ji koro tengre malich manyaka wandai ni koro wandai ni koro gimoro wuok kacha, wandai ni koro wuogi, mara ni onge gima mbade timo, mara yani jogwa moseket gi magigoyo, jok maonge ok gigo. Ang'o matimowa? Dak wabeda mos mondo wa support jowagi en nyiego mane? Sani endi ineno ka nitie linda wananchi, nitie linda ground. To ineno jogi te gin mana jowa kama. Jomoko nigi paro margi kende mopogre tung kocha, to moko be nigi paro kende mochung koni. To gonyiso ni koro jogi nyaka negre. Jogi pod biro duogo kendo mabed gimoro achiel, magi chak gibed kanyakla. Nikech ineno sani kaka wariwore ni sani ji biro dhi man elections next year. An nagomo ni mondo wa focus on development. Mondo wang'i ane ni kendo ang'o kendo ma wanyalo biro ma wanyalo yudo. Wakaw advantage. Kuonde ma kata stima onge ka okete stima. Pesa ni endi be mondo ng'i ane openj ni to kuonde gi pesa magi ma onge mondo gik moko ma kata ka gin gopi odoge chien mondo ng'is ni nitie gimoro matimore.
wan kaka joluo akwayo ni mondo wadhie mos kabisa. Gima lit ni wadwa negotiate, sani wa negotiate. Ing'e ni onge kaka wanyalo dhi adhiya niya, ni koro wan wasebiro, ji osekendre makata gimunyalo wacho onge. Nitie gimoro kaendi maneno ka nyalo miyo odni mukore. Odni ng'eno gi Ellington, to odni dhi mukore. Odni dhi mukore niya, onge kaka wanyalo bet ni onge gimiluongo ni zoning. Zoning an abro wache kaka Pamela ni zoning nyaka bed nikech mago e gik mane Raila wachoga. What do you fear? Onge gima waluoro, but ok wanyal piem kendwa. Chal ka gima koro wan wapiem kendwa. Koro ODM ni odhi e debe. Onge kaka wanyalo piem kendwa. Nyaka wabed gi zoning. An zoning no abro support makata ang'o matimre. Kanyo antie full gi party leader marwa, antie full gi chair lady marwa ma en Gladys Wanga. Nyaka tim zoning nikech zoning ni ema koro apenji inyalo dhi e lweny gi ot achiel. Koro unu laro ni mai wan wakao zoning nyaka nene nigati kuonde stronghold mag ODM. Obeda stronghold mag ODM, jo ODM ochunga ng'ama dwa biro obi mana gi independent. Jomoko penjo ni to dong chon ne UDA be chung to ODM chung machapok nwa riwre. UDA ina patine, ODM be en patine, independent be en mana ng'ato chung kien. To sani ka wariwore gi UDA to kik wawuondre. Be kik wawuondre. Onge gimoro ni ng'ato nyiew ni ng'ato wachang'o. An kaka Pamela opinion mara zoning no to nyaka bedi. Ok inyal chung ni ODM ochung gi UDA to gine moro achiel. Thank you. You want to? I see, Mheshimiwa. I want to raise something. I don't know what do on political intolerance. Where watch it time boru matieke. En gima late ni ji chung. Sani ndi kata ji ok wach ni adwa dhi timo ma aneno kama indi oremka adwa na dhi atima emumia chung. Sani en mana niya ni joma ne chungi jomoko koro dar dhi kama koro ane madonjo. Ji koro gin agendaless. To kwa magi wuok problems nitie. Wadwa ni mondo jogi otakol nwa problems mantie kuonde magidwa chungegi. To wadwaro neno ni jogi nikech ok dang idhi negotiate to utenu pongo tuk. Negotiate uru gi jok mapongo bases. Sani endi nyithindo kaw kipande. Nyithindo bukore ni joma tindo gi bukre niya ni Raila nosetho, Raila ema nomiyo wagoga kura to Raila osetho. Adwa ni mondo koro jo party obed mos kowuok e ward nitie chairpersons mag polling stations. Gichokre piny ka to gimany nyithindo mapok okawo kuragi to gitudre gi jok madwa chungi be giriwre sani nikech yiero e next year. Giriwre sani mondo ging'i niya gidwa golo nyithindo mondo nyithindogi odhi okaw kura. Nitie nyaka joma dongo mapok nogo kura nyaka nene be ok gikawga, but that time man kana chung tamanyo jok ng'ata madwa mapok okawo kura obed no wuok kata kondele ward tang'ise niya pok ikawo kura kaw skarini wuoth wadhi mondo idhi kaw kura nikech kura ine makonyi. Kokigo kura to kura ni onge kaka bokonyi. We negotiate gi numbers ma wan go. Ji owuo gi jok machungi gi wengiso wani gi chung. Gi wuog mondo gikwong gidhi ket ji mondo kaw kura. Kura gi ema ibro gone gi next year. Sani endi wach mar chungi we Londonwa gi Londonwa kakidwa kaw kura, kakidwa kaw kipande. Next year bor kipande dhi duogo tikawo go kura to kura ni ema namba wabedo go mang'eny. Ok wanyal wacho ni wadwaro no miwa gini to waonge na. Wacho ni wacho iwe. Wacha iwe. Well, Victor. Yeah. You want to tell us something about political intolerance? Very, just one point. Yes. And I watch only when in the Lake Region block when they were already broad-based. Yes. You know. And the kind of part in a voice marja kano keto a broad-based now at a bigger level nationally. Yes. There's a difference between broad-based aneno kasani koro ji odechgi ni ka India broad-based ija 2 term, kok India broad-based ija 1 term. Ujakom had nothing like that. There was no politics of term limits or term on broad-based. What did he say? Broad-based is to stabilize government, to provide support and economy of our country. That was the whole thing. Mondo Giodonji in an inclusive
operational government. Government, you know, Okay. for the benefit of our people. And in that broad-based had nothing to do with, you know, in just one term or just 2 terms. It's about government. It's about government stability to provide services inclusive of each and every Kenyan. And I think money should be the agenda, not term it in a political way. I support broad-based personally. And he said when the time is up or due, he will abroad give direction. So, and as a government officer, I would only say broad-based is basically about provision of services to the our people. Okay. Maneo bedoka were not there. And Kakamamoach, and I will repeat and echo Professor Nyongo, we want more. Or Kunimagwagi, we want to get them, get rid of them. What more? Mara Ningato. Or Waziris? Yeah, or whoever, one PSS. To Igogi, Turemagogi, Mondogi, Wogi, Let me ask you. ministers. Instead of doing that, can we ask for more? Allow me to ask. Yes. What do the law say? When you are a minister and there's a scandal in your ministry, what should you do? I don't know the law in Kenya, what it says, but throughout the world it's a morality, it's a personal integrity. Did you step down? If you are. Wait, why don't you guys want Wandai to step? I don't want to take you there, sir. No. The Wandai is Pamela doesn't want that. fly. A small fly. It's a small fly. You see, the truth of the matter. Tell us. We have so much scandals in these countries of Africa. I don't see the Too much president. rot. I don't see president stepping down. Okay. Yeah. So why do you isolate? And I'm not saying that he should step down or not step down. No. But the man is about your own integrity, your personality. Okay. If you feel you want to stay, fine. But okapar ni jok monego lead that call kaka nyaneno budlu morokani not a record. It oknere maber. Yani okiwe jomoko o deal with that. Their matter. They just handle their matter. Dala wakait. I'm getting you. I'm getting your point, sir. Kata koso imidwa kongo golo tong michwago. Yeah, well. So don't do that. Emomi wacho ni one kaka wangeyo we kaka kura loso kaka jalu. We want more. Okniwa minus others mundu. In that spirit of you speaking kaka jalu, and you even being a public or government officer, you still also have a stake on this. Yeah. This thing my mama watch about Gunizum and attacks Geki, where are they taking you? Well, that has been a problem, and it's not just locally here. Kidi Nairobi, for example, kiwuotho teka injeluo mantie in a senior position. You can't okinyal wuotho the streets mag Nairobi alone. You are safer in the vehicle. Than just strolling around. Kichaka wuotho ni to the so-called Sangwenya Joseph so you have to part with money. So you have no safety. But you are their person. You are, but you are not a politician. Why can't they deal with politicians? But even politicians do not work with bags of money to dish out in the streets. No. To en manajo dalawa. And pokaneno jokisi moluoro jokisi wete kawuotho. Jogi emanyoro jogi. Yeah. Pokaneno jolango ka jalango moro wuotho ma is a senior part. No. And so we need to create some level of discipline on how we do our things. We finish. And I want to finish by asking you. Nitie gimoro miwacho kanyo. Yes. Madwa ni mondo adonji. Omulo chunyi matin. Kabisa. Okay. kabisa. Okay, what is it? En gima wang'o ya sana. Ka jomoko oloso ni giwuok gidhi gigo ng'ato. Nikech koro ineno kanyo cha lweny cha owuok ka idonge. To ng'acha cha nowuok awuoka to biro town ka. To ineno ka nyithindogi ging'eni nitie nyithindo gintie nyithindogi gin nyithindo gin jo nyithindwa gin jowa. To iromo gi jite kaka wan gi wanyalo romo waromo gi jite waromo gi ng'ata ng'ata.
ni to koro ka nyithindo gi osebiro mosegoyo ng'ani ni to koro itude ni noore kwani PS ni en Nyasaye nong'eyo ni ng'atni dhi biro hotel mondo dhi ogoye. How do you know? How do you know he was not sent? To ema penji niya ng'ani nopango nobiro e hotel ka obira bira kivyake obiro ka jogi ogoye to ere kaka gini bedo connected gi ji mang'eny gi iluongo nying nyithiwa nyaka mang'eny ma ka gik moko be timre town kama richo to gin ema gibiro to gichung' to giwacho gi put a stop to it. Dak ji wache ni jogi e konyowaga kata ka ji biro kae to gimiyo kwe betga ang'o momiyo koro sani dwa ni mondo okawgi mondo ketgi ga ni koro gina jok moko magoga ji obet na de ni gini opange ng'ani en nopango nobiro gi nyako ni tijani to nyako ni en osiep PS ni nong'ise ni koro abiro biro romo gi ng'at cha koro ik jogi ka wang'e gik ma wawacho kaka joluo wang'e gik ma wanyalo lose nikech ng'ato be nyalo timo gimoro to kosetimo gino bas to kete kaka sani koro politics be ng'enyni obira to keto jo kaka ni mondo dhi ogoye kaka nogoye nikech nowach ni en hali ya maututi bang' ndalo ariyo to koro ochal mana koda kama ochal koda koro iwacho mane ni maututi bang' ndalo ariyo nobet ng'ama ber e siasa ka anything can happen but ok wadwar ni mondo uket nyithiwa e bad picture undiko gi nyaki uketo picha gi nyaki gazet mondo ginen ni koro gin joma richo ni koro ini ipingo broad based koro inyalo wacha ni ibi kaw gi nikete page ni insight jopiny kuom nyithiwa ok en gima ber joluo wabeduru joma beyo mondo wawek timo gik kata jok ma ok riwacho ni gin tibe gi richo ochuno ni timbe ng'ato nyaka bed maricho ji ok change. Okay, fine. Donge ji dongo to jogi gidhi bet gi family gi nyithindgi gin be ginyalo hero ni nyithindgi mondo tim gik ma gitimogi onge ng'ama nyalo hero ng'ato ka ng'ato bed maber kivyake it is how somebody was born nyaka imbed iwuon ni you discipline respect yourself. Okay, fine. Yes mano e gima nadwa wacho. From they are coming to Kisumu on 3rd May. Yes gibi but kata ka gidwa biro to giwacho pile ni wadhi biro kanyo it's like ni koro gidwa ni gi insight ji ni gibiro gi thuon Kisumu dongen mar ji te iwacho ni biro to ber but the tone they are using biuru Kisumu ton ma utiyogo ni ero koro wabiro biro kanyo koro uritwa to gibiro yudo jok moko mabe kethi gi rach mabiro rito gi manadier gibiya Kisumu kaka gidhi kuonde moko kata nyocha ji nie kotka donge ne waneno nyithindo mang'eny mochoki nyithindo jowuoyi moko matindo mochoko ma koro ni wuotho moket nyaka loud speaker ma giwuotho nyaka gi public address giwuotho kama to onge ng'ama ne kinyogi wan gi kalo wai bath ndara ji ng'iyo gi ang'iya ng'ama kinyo gi be onge gibiya Kisumu en mar ji te piny onge mar ng'ato gin free mar wuotho kamoro amora gibiya gi wuoth but kik gi insight ji mondo dha wuogi. Mheshimiwa Victor, what is your call of peace as CEO of LREP? What would you say in a nutshell? In terms of what is in your heart? Ang'o minyakono jowa jendewa kaka ng'at mabe jatelo handle ourselves nade? How should we accommodate each other even as we are getting to this year? You know, even within LREB, one called the Peace Committee, one the representatives in each and every county. Mangio peace between Luos and Kalenjin, Luos more border around. Yes. Volatile. Yes. Mago are genuine because Gibiroga immediately after elections. So it involves communities of Chalkakakoro, Magwagi, Mama accent like Mama Doudi, Makoro, Jokangana. No. One more deal the serious ones, Manyalokelo, clashes, community after community, negore against community. So we have that, and we meet 1 year before elections, 6 months before elections, 3 months before elections, and at least a month before elections. And you map out. We map out, and we go to those hotspots to ensure no one also give the both parties. However, as it is right now, the trend to be in a very wrong corner. Getting out of hand. Initially, kata manager come, nentie gijok marite, but they will not touch you. I know. Except kagineno kakore idwaro post danger. Neja come, so they deal with you. Yeah. And I mean, unfortunately, they were not very nice, but not very bad, as in the Okibi
kwiny at all. Unless in me kori cross the border. Yeah, kaka gineno ka koro idwa cross the border. Emomiyo jakom ne nyalo donjo anywhere. Odiero nokidware Thika, ibiro biro Thika, mubed piny molos gi ji, muwuo gi ma kitemo tineno mana gi wang'i. So the truth en one wakao jowa ni koro deal kod other, it is not good. Onego walos gi jowa kaka madha wacho, mondo wabed gi nyithindwa, mondo wanyisgi ni ok en a matter of life and death, especially between ourselves. Kaka koro nicha otimore ne mheshimiwa Ososin. En gimoro maseneno kiwacho mang'eny ni so people are interpreting it. Yeah, kata mana the lawyers wegi ko bao kabisa ni mano ok nyal kelo ko gine kethruok e kindwa gi joduwa. Exactly. Wasedak kod higni wanyuomore otimore nade. So magi mana jok madwa kelo kethruok e kind two communities, which is not there. Onge en miriambo. An awuon my late mother and Nyabaloya, border kodgi wakendre kodgi kai ni kwerewa wegewa ne wacho mana dho Baloya. So okinyal bukore ni Javihiga kai man senator of all the people obiro kako wacho no bira kivyake e wuodhe koro to kapo ni nitie ng'at man kodgi wacho to mana nyithindo go mang'ato probably oro, but it is wrong. So nyithindo go we need to talk to them and tell them, like she's saying, it's not a matter of life and death. You have a life. Good. What we need to do, say Kaka Lake region and county governments and the national governments, gimakelo shida kuomia wuoyi matindo, lack of education and lack of employment. Lakani gima temo, kanya temo gima. Kade one called a very serious manufacturing plant. Kata our sugar companies are working correctly. These people would be earning salaries. Jangi wuge company kibiro town kai ni sangwen. No. It's because of lack of employment, lack of proper education. So we need to enhance our capacity educating our youth, and we need to enhance. We want more. We want the government to put for us big plans, manyalo employ our young people. To achieve the dream of broad-based. We need things. We need big things. We need real big things to absorb our young people. Finance, that's not a problem, but that should not be the norm. That should not be the panacea of working around broad-based. Broad-based, we are asking for big things. Wadwaro mondo gikelwa factoche mabro ndikonwa nyithindo. Eka koro nyathi ka tiyo to wacho komor ni ng'en ne gima broad-based okelo. Yeah, sure. Sure. Yeah, so I think that is my advice to our young people. My seniors wan gi dakika 18 bang' saa 3 wasekalo gi dakika 18. And we mondo mi amiu thuolo mondo mi wach mogik. Pamela, are you going for a seat this time round? And what is your call on this voter registration? Wacho ni voter registration ni nyaka tim. Ng'ata mowuok oko kachacha ni dwa chung. Wengiso wa ni dwa chung to pok waneno kitiyo gi pesa ni mondo mi ing'iya ne gimomiyo inyalo yudo kura. Ing'eni nitie nyithindo mano onyuol ka manego kura ka kapod ne gin ka. Sani endi koro genygi gisewuok jomoko ni Nairobi, Nakuru, gisedhi kucho masa moro elections gi bro yudo gi kama gintie cha. Koro gisewuok ka koro kwan mar kura osedok piny. Nitie nyithindo manoromo 18 years. Nyithindo romo 18 years every year. Nyithindo gi kipok nyocho kel kura mak ikao nikech ng'ato ok nyal paro ni wawuoga dhi kawo kura. Nyaka ubed piny ma uwinjoru kaka joma dwa chungi ni watim nang'o mondo nyithindo gi okaw kura. Nitie samoro unyalo motivate gi. Unyalo winjru ni ya per ward, gino yot per ward nikech ing'eni kiwache per county to dhi bedo maduong' to ji ok nyal. Nitie jomowuok madwaro MCA, wantie gi jok madwaro MP, ji nitie nyaka joma dhi dwaro governor ni. Nyaka woman representative ka nitie. An sani awuotho gi nyako moro ni Ematieno Okelo ni ne loko hala e Jubilee. An naloke od rech to eno loko Jubilee. Iwuotho kode nago. Ne sani nyocho no biro ira to ng'isa ni Pamela adwaro kuchi. Miya kura chung woman representative.
tang'ise ni ema abro mi to ng'isa ni donge in be inetie kata gi nyithindi moko kata gi jodalau kata gi jogi mosiepe gi moko moeri tanyise ni an go wuona kodgi mondo gitim nade mondo gin be gikonya mondo ayud gini to gimi penjo ng'ato to in gimi dwaro ni idwa dhi timo go kod yango kech ayudo ka ng'eny ji ochung' ni tekno chung to nyisa ni gini en kom mar mine to konyo nyaka jok ma kikonyo mama tikonyo baba kacha adwa ni mondo ka yudo kom ni nitie pesa moko mawuok ga kacha mikonyo go mine mimiyo mine makata kaka grant mok duo koro adwaro ni mondo abia empower mine gi abed kodgi piny ang'isgi kaka wanyalo loko ohala wan johala ijohala ja ohala wawuo kodgi wang'ini ka pesa ni obiro to wamigi mondo gitim nade gilok go ohala mano momiyo nawacho ni kara in ga agenda abro konyi wuotho mondo itim nade iyud gini kora wuotho nyocha seng'ise ni adwa ni mondo manyata kacha nikech an antie manyata bi an koro kawuoyo kode nikech an manyata bi ang'ise nadwa ni mondo nyithindo kaw kura watim nang'o nyocha oseyiena wadhi kelo gimoro ma at least ma ikawo kura to ibedo motivated ikawo kura ibede motivated to wago kodgi mbaka to wang'iso gi ber mar kawo kura koro nyocha oseyiena mama nyata bi kanyo kapora ahinya to next week wanyalo loso program kendo wabro keto nyithindo mondo nyithindo bi okaw kura manyata kacha to wabro riwre gi joma dwa chung' te nikech joma dwa chung' te gi donge dwaro ni mondo oyiergi to kura imiyiero goji to kibet kacha chatikia kata ni ji onge kura to mano onge tiende chung' koro nwaseyie nwadhi kawo joma dwa chung' manyata bi ka gite to wabedo go piny to waloso gimoro to ng'ato ka ng'ato wuotho koro waketo ji wuotho do to do to waketo gimoro every polling station to ji biro to kawo kura jokomer ni komer joko yango asto wantie gi wandiegi wadhi timo gino by next week kendo wawuoka kode oko as koro ka bang'e no koro ka gibi mondo gitim nade gibi mondo gikwa kura ji okaw kura mano kumbani mane kwer wakauru kura kata ka koro wabo negotiate mbele gima wadwaro to wantie koda kura uko kadi niko kadi uko kadi mjua okay kotieko wacho wach mar interest in politics daeri nyisi ni we still have 1.5 years. Correct. It is those who have nothing to do who not nothing, that is the people who want to do politics are already there, you know, nikech de onge law momako gi. You're saying, but when I'm a civil servant, that's fine, but you know, we also have the constitution and we have the law. True. The law actually in a public servant. Like yourself. Machamo like me. Good. Machamo salary mar serikal. I kanyal bukora na wachana dwaro chung kod ng'at ma ok ni serikal. Nikech an gi advantage already. Kumagole pesa ma campaign go in her perception obro paro ni pesa go mal sirikal. Exactly. Nikech ere go siasa ta ondika an office mar government. So civilized people obtain those kind of things, and I think I'm one of those civilized and people. You didn't mean somebody is not civilized? Well, I'm talking about, I don't know about others. I'm talking about my civility. Yes. And my civility. You can gauge yours. Kanyal Bukarania and at Sirikan, Professor Nyong as a senior officer to any politician. Yes. If he was going for 2 terms, the Korogos yes. Isn't, because he's a politician. But I'm a government officer working under him. He will be asking himself, kijana mamiyo tich ni pesa moko go nino kama okorome to golo gi kure nikech ang'e pesa mamiye per month koro obro bedo gi question mark. Okay. Kom samoro en mana ng'ama ber ko ng'ama rach to nyisa ni koro adwaro ni resign di tim gimidwa timo no chomecho matio tikitime gi pesa na. So for now I'm working for government of Kisumu or under Professor Nyong. When they say civil servants madwaro chung politics now resign, in case I think there is a point of resignation, either in March or February or whatever next year. It's about 8 months. Then I will run. I will stand and say Nikora Dwachung. Then I'll pronounce. Yeah? But for now, allow me to do government work. Okay. And be treated as such. When they say you will resign. Nikitsa nikakora wacha ni adwaro chung. To nyaka achieve pesa donge. I'm an ATM. Yeah, that, sir. Yeah, it's happening.
No. See, I know politicians when you go and akanyal compete kode nikech en gi kuma yude pesa as a politician. I don't see those things. But me as a civil servant, I don't have that money. I know to give, so I'd rather be quiet. I don't believe you need to dish money. Simon, we don't do that. Do you do that? I don't know. People don't dish money in Sam. It's only wow. Wow, understand. Civil servant. Understand. Anana politician. Yeah. And gimo wacho ni no, gimo wacho ni ne wuothe street kata ka in jaluok yot nikech en ni miwa gimoro ni mano be nitie ka. Yes, kata in mani ng'eyo to en niya an kadwa chung to ok ni aketo pesa ni nyaka pog ji eka mondo ji oyiera. Sani kaka ji dwa chung ni kaka in be in japiny manyuru thuolo mondo luong joma dwa chung gi. Ka ng'ato nyocha nitie kamoro obi mondo ng'isu ni an nyocha an ka to nyocha timo ma tatimo ma e department ma nyocha antie ni atimo ma gi ma ana wuok especially jok ma koro dwa resign matiyogi kane in e department moro and ne inomi mandate mari ni ma en mari department nini oler onge gowi mora mora manitie sama ne intie ni be ichulo pesa manye yudo be ichulo gope manye nitie be fight ma jogi yudo pesa gi koso ini dwa bira to department nini gik ji opile kama gin gope kori dwa move gi gope go to the next government nyaka ji bed piny malos gi jogi mapenj jogi gi manye gi timo momiyo gidwa chung kata mana wan as a politician adwa chung to be nitie kata nyathi moro kata chiel kata gimoro amore gweng ka mabe asekonye kata nikech ng'ama poko konyo kata ng'ato kichung modhi kata cha idwa ni dhi konyo ng'a nikech ing'e ni konyo ng'ato en chuny ng'ato kacha chande idhi yalo tiji en adek kende idhi yalo kacha uloso chike kacha cha tukalo budget cha ema korukalo itimo oversight bende ne joka to oversight masani endini be jok manitie county gi be gitimo oversight ne jogi ka nitie department moro miwacho niya ni gigi moko ok timre be nuketo jogi piny ma uhoji gi koso in mari en ni dhi mondo idhi cham msara iyud pesa ni emo midwa nyaka joma nitie gi nyaka jopiny nyakupenjgi ma ng'ato ka ng'ato ng'isi gimo no chung to no wuok to ang'o giri mano tim nikech jopiny nitie neno gik ma ng'ato timo koro kidwa biro nyaka ing'is ji ni to chien kata mana nyara ma koro iluongo ni Emani en be nyako bede kata ni nyathi moro bose kawe kata chiel nikech nyithindo thagre kaunti okawe kata ng'atadi owacho ni amato nadhiro odhi kata mani day school ichulo mani 11,000 en be nyaka ji penjo ok niya no bira ni koro ni Pamela support an ahero Pamela koro adhi miye in gi right penj ng'atni ni notimang'o well said Sama wago adwa ni mine omad chak ong'wed alot opidh gwen sama tiye serikal ka tieko to wipenja na tema to dongi ng'weto mine maseme to dongi kwani sema the county in the county who tells you ni sema manyalo chung I could even want to run for senate yeah so it's and I could want something even better than being a senator but gima mama wacho ni what have you done so kata ka jipenja na cha mama cha nyiedho bia mama cha ng'weto mama cha nigi gwen mama cha this kind of things correct so to cut a long story short for now I can public domain time will tell kids sako chopo wabonga daura yeah that's fine kama na nyenyi kona mga jwangu mkao thulo maru kendo luo Chenro ni Rachel Kachel wagoero kama ne wendwa mabere noloso kinde gi modich mondo mi gibi gimbe kodogo na jokanya na magino ni upona chela ria de kocha koro ka uwuok kendo kuchomo piny tung'eyo ni tichome gi kanye Victor ka thuolo mogik mondo igone jokanya na mero kamano ka Nyasaye oloso thuolo wachako radi kapok mheshimiwa bendo tieko ero kamano an gima daher wacho ne jothurwa ni especially koluwore gi tich ma watiyo e Lake Region Economic Block whatever time ma winjo ni nitie program moro madhi nyime ma dongruok donjuru mondo uji andikisha nikech kaka mar fauni ne wacho ni ji andikisha gi ward representatives to bende wan gi our field officers mag agriculture to take advantage nikech other communities feel ni kane wakelo fao
in the 14 county governments giparo in broad-based, but gini mbade obiro yudo kose chakore momiyo na nyisi ni in the Lake region ne wasechako broad-based and it was given to the Lake region economic block. Okay. On top of that, there had peace amongst our young people and amongst our community. Kikwa harasuru our senior officers ma wuothe streets matemo this and that. They are there, they're gin nyithindu, some of them ginjo dalawa, you know, ginjo gwengo. So we need to protect each and everybody, but we need our young people to go slow on violence. Okay. And also to our politicians, Kikwa castigate people who have been given appointments. Let us protect them and ask the national government to add us more kanyalore. Okay. But in the meantime, also our senior officers should carry themselves with decorum of decency, carry out public service. Thank you very much. Thank you. Mheshimiwa Paul, wachni mogik. Ero kamano ahinya. Wachna mogik, adwa mana wuoyo onagi mamikwagi. Wachiuru time mondo wawene jotendwa thuolo mondo losi. Wawek loso e gimoro amora, nitie seche ma koro we jotelo ema koro loso. To maduong' ahinya waketuru kwe. Linda wananchi gibro biro. Wan linda ground. Weuru linda wananchi obi. Kik watak gi, kokidwa dhi e gireno bede dhot. Mondo mi wakuod wi jachien. Ginyalo biro to jog moko be keto jomoko koro insight ji. Wabedure ot ka ok wadwar gi Laila ne wacho ga ni kokidwar gir ng'ato to kik idhi. To kidwaro gir ng'ato to dhi. Waketuru kwe ka gibiro to gibiya gi wach mag-gi magiwacho no nikech gibe gin gi right gi. Ka gisewacho margi ka gitieko to gidogi kendo gidog gi kwe mondo mi waum gimoro makoro ne dwa timore ni jo western kocha idwa no thuwago ni ne wago jog gi mondo gibe maybe girit ng'atwa mondo gidhi go kocha. Koro wabeduru mariek, watiuru mariek mondo gini odhi mondo bed maber. To joka nyanam wawuoguru mondo wawuogi nyithindwa mondo dhi okaw kura. Wawuoru gi ji wanyisgi niya gima wagone kura ni ne en marwa ine ma pod odhi konyowa. Wawuogu kik wawach ni Raila notho joka mane wayuak mar adier nikech ne lit. But sani endi pod Nyasaye nowenwa buru wani ene makoro wa embrace wawinj gi gik magiwacho kik watho wuoya ka joma kia kama dhiye. To wawuoguru wawach ne gik mondo dhi okaw kura mondi ka wach mar chungni pok obiro. Ero uru kamano. Ero kamano nyakoro magajwang' kuom ne kawo thuolo kendo waluwo chenro gi achiel kachiel. Ero kamano ne my seniors jotenda wawacho ni wachak watim uru odiochieng' machielo ka Nyasaye omiyo wa thuolo. En odong' dakika mako machuok to romo kanyo saa 4 okinyi nieri ma kawuono. Ng'e ni chenro gi duto ma Kala TV pod ichalo luwogi bang' ma wabiro kod chenro ero mar chuny wach ma bende ikelo ni kanyo koda jalendo wadwa Brenda Genyo. Saa 7 weche manyien, saa 10 weche manyien, saa 8 weche geko mag ojende kata tuke geko mag ojende. Karomo saa 12 odhiambo weche geko mag tuke, saa 1 weche manyien, saa 3 weche manyien kanyakla kod weche geko manyien mago mag diero tieno. Iluonga ni Justice Adoyo awuot seme ma Kala TV. Wachako rad kendo odiochieng' makiny chieng' tich adek. We are off there. Thank you so much for your time.